kuom lipodno kawadhi nyime. Jopur mawuok e gwenge mag Kisumu West ywak ni gin kod luoro bang' yudo kit mbolea magogi kibaji ni en mabandia. Giyango ni yiegi orumo kuom sirikal kotenore kod wach ng'iewo mbolea ma nengogi oyueyo kowuok e bodno. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Manyiwa ina mane? Ma en manyiwa mane? E kar dak ma Kisumu Karateng' ei Kisumu West, warado gi moko kuom jopur ka odiche puodho. To kata obedo ni gidich kamano, mar larore kod koth, gin kod litgi achiedh nade bang' nyiewo mbolea magichich ni en bandia, mbolea magigolo e dero maduong' mar National Cereals and Produce Board. Kane wayieche to mokwongo kite nopori kit mbolea mane watiyo godo mokwongo. Kech ne wayudo ka en wuon en gi buru mang'eny, buru makata iting'e kama ilito yamo dhi kode. Tachiel modongo moko gin chalo kite machalo magodowa kama kirudhe ni to en gima orudore e lweti kaka mogo. Naluor madhi aya fertilizer gotieno. To kayudo anto mara ok danga wach ni kite. Mara en losruok mar jamni matindo owuoyo. Manyiwa no inene kwa umbali achiel to en mar jamni matindo. Ena buru makata kama kete e ot kama antie. Ot duma diek. Manyiwa no kako medo bet ot duma diek. Tadwa ni kora dhia kom taonge manyiwa mora. Koro wan gi lal maduong' nyaka ne jowete wagite. Gi lal kana achiel kuomgi. To koro an bende gitemo yo takono un be un manu biro ira be kiko yuan kichan bende okaka wan kenda keponu madbe awe keponu be ok do yudo. Mak mana sara to walal. Koro mar singel fa par kod 400. Mae chal mar mbolea magichich ni bandia. Ayawa. To ma mbolea magiyango ni kare kendo magisebedo ka gitiyo godo e kinde mokalo. Mane manyiwa maber. En midwa tiyo go mipogo. Kaka jogo ma osetiyo gi mbolea kuom thuolo malach, jopur wacho ni ok gimor nikech gichich ni iwuondogi. Mbolea nwafwanyo ni fake nikech mbolea mwasetiyo godo chakre chon, fertilizer. En mbolea makikaw mikete lo kalo ng'ich. To kuom dakika moko matin kata 1 hour ose melt ma en pi, ok ine gimoro amora mong'inore kuome. To ma endi wakaw mwatimo ranyisi ka wakete pi to tieko ndalo 5 ka enana kaka ni kete cha pigcha enana kaka ne encha. Mano noromo nyiso ni mbolea ni ok en mbolea masawa. Iyango ni sani gionge giye kata matin kod mbolea minyiewo mag piny owacho kata odoko ni giseyudo milome ni mbolea ma ikworo e tie cham mong'ere gi dho ngere ni top dressing osechopo. Top okanyal kawo kalore waseng'eyo ni mbolea rach. Koro top be okane ka biro kawo. Waonge kod yie ni top ni nyalo konyowa. Afadhali ne watige 3,000 gi wiego to wayud mbolea masawa. Moloyo ni watiyo gi pesa matin to wayudo mbolea ma ok bi konyowa. To sirikal wuon kane lando weche mag chiemo to ne ginyiso maber ni mondo mi wayud chiemo maber nyaka wati matek, gibiro miyo fertilizer maber, wabiro komo mondo mi wariemb kech. Koro penjo na en ni koro maendi style mwadwa riembo godo kech kimiwa gik ma fake mondo watigo to gik mabeyo to ok wanyal yudo. Maonge. Ka sirikal pod oramo ni nyaka tim pimo ne mbolea milieko ni bandia mar yango adieri ewi midhiero no. Jopur to yango ni mbolea go bandia kaluore ni gionge gi chia mar leny kaka mbolea manikare leny sama owinjo ng'ich. Koro gin kod geno mar winjo adieri mapiyo kowuok kuom sirikal mondo giyud konyruok kotenore kod weche pur e kinde ni mar chwiri kapok okalo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu Karateng', Kisumu County.